Achiedh nadi mantie LSK mana kaka elections mora mora. Iyudo ka mokwongo pesa, idwaro pesa e campaign mondo idhi ng'eny nie e piny te. Koro kidwaro to nyaka idhi manyi nitie. Koro iyudo ka it is a bit very challenging nikech samoro ntiere members be ma ionge that means but in gi ideas mabeyo midwaro konyogo society kata idwaro lead. Koro ayudo ka mano aneno ka joma dwaro telo winjo matek kendo aneno ka en pek. And then kata regulations ma wan go kaka gorne wacho, iyudo ka Nairobi rep nyaka dhi many nyaka kura kata Coast odhi Eldoret. It is en gima ing'eni ja Eldoret ok ong'eyo struggles mar ja Nairobi kata needs kata gigo ma ja Nairobi dwaro, ng'ama practice Nairobi. That's what mane gima Nairobi means, ni ng'ama practice Nairobi. Koro ka an representative mar joma practice Nairobi, ere gima ja Coast bro ng'eyo ni joga dwaro mondo adhi amany kura kuome. Koro iyudo ka mano is also challenging. Then tie jogo ma bende gi policy gina kanyo, nitie jok ma gidwaro ok giwinj kata ideas ng'ato, gin mae ng'ama dwaro. Koro kata iyudgi to kata igonygi gichamo mana pesa ni to giwacho ni kula konani to kura timi ng'ane. Koro mage manya paro on top of my head. Gor akeka nitie minyalo medo. Yeah, mana kama wacho, I think